Arwaki weche manyien makagi kacha Ramogi TV nyinga Milton Ochieng. Ote mag lito gi kuyo medo molo kowuok kuom jotelo mopogore ma Kenya kaluwore kod tho ma jakom machon mar duol matayo yiero pachoka IEBC Wafula Chebukati. Anyuola mar Chebukati olero ni owito ngimane otieno manyoro ka gikwayo thuolo mondo mi giyuag nyathigi. We were unlucky to have lost the former chairman of IEBC, Wafula Wanyonyi Chebukati. He passed on in hospital here. All that the family is requesting currently is that we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening. And after the meeting in the evening, tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment, we'll hit a situation where there's speculation. He was unwell and he rested yesterday. Jodak e gweng' ma Kakraw e sub-county Wasuna East dwaro mondo ogennegi tesendo bila e gwengego kaachiel gi tieko math mar kong'o mar Chang'a kod Nyasore ma giwacho ni mosejimbo rochruok mar arita kwe. Jafwambo marwa ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Madho kong'o kon gi kon waol. Kao chake di mara pare kod ariyo mar higa mag 2024 nyaka sani jodak e gwenge ma Kakraw e location ma Suna North e sub-county ma Suna East pok obedo kod kwe kaluwore kod kweth mar jonjore ma osebedo ka koro monjogi. Malo ji 18 sido hinyruok e gwenge ma Kakraw bang' ne monj kod kweth mag jonjore ma onore e gwengego. Inyal bedo ni gwengi bende koro chako ketni e curfew. Ok inyal wuok oko to curfew ketni mana gi japiny mok kata sirikal. Kendo wan waneno jogo gi wang'wa. Gina nyithindo to tabia man gin go ni girwako mask. Ka giserwako mask to gibiro gi ataku. Ka ji oyuoro to seche ma ji yuoro cha gine ma gigowi. Achiel kuom jolup ruoth gwenge ma Kakraw bende ande ne omonji kendo ne otong' kod jonjorego. Jogo ncho tong'o kata chief ka endi. Assistant chief ma Ugari ncha ne gitong'o. Pok omak nyithindo. E kinde romo mar arita ma ne olosi kod jodak e gwenge ma Kakraw, romo ma ne oyuore kod apisas mag arita kwe mar ng'iyo kenge mag jiwo arita kwe. Jodak ma Kakraw ne oywago kong Chang'a ma otimo ne gwengego kod rem mar piny owacho mar keto tesendo bila machiegni kodgi kaka mokuom gigo eko ma osemiyo arita ok osebedo makare. An kaka jaduong' gweng' wanindo oko kata sani wang'o kwar ha nikech nindo waritore kendwa. Koro miya akwayo niya Kakraw duto tete onge police post. Akwayo ni giyie gimiwa kata police post achiel kende mondo konywa. Wach kong'o moro mimadho ting'nani en mokwongo tieknwa go completely nikech iyudo ka culprits gi ng'eny gi winjo mana ni ne niting'na ka kong'o kono emano nengie. Koro gima chal kamano ema kelonwa insecurity ahinya gi njaga. The crime is tied to poverty issues and it is also tied to a lot of use of drugs and drug abuse. Moses umachiel kuom jodagwego ma Kakraw wachno bila nyaka koro jiw chenro mag chachero e gwego ma Kakraw to ahinya e sechego mag otieno. Ndalo moko ne kuo osedok piny kama ber. The last 2-3 years ne wasetwe kata moko. Almost 35 years ji nyithindo 4 gin e jela. Kato kendo all of a sudden sani kendo gino chako duogo malo. Koro wakwayo sirikal nikech OCS owacho maber ni gionge mitoka. Mitoka noter Kisumu 5 months ago. To police claim ni gari onge ma ginyalo birogo. Koro nwakwayo ni polise gi mondo mi wambe gikonywa gibedie gi gari moro mar rescue ma ginyalo birogo piyo. Rochruok mar iteko gwego ma Kakraw bende oserocho chendogo mag ohala kod nweng'o mamoko. Anyal bedo gi kwe e utewa kata kuonde ma wause. Karomo saa 2 to igombo na ni loro to saa 2 miloro ni ema yudo ng'ato nowa ijua kande moro oyudo pesa ne moro mondo bi onyiewi. E kinde romono mar jiwo chego mag arita kwe, oganda ne osingo mar tiyo machiegni kod tend arita kwe mar kedo kod jonjore e gwengego. Kapok sirikal okonyowa to wan ni jogweng' kata jo area magwa wabeduru motegno mondo
wang'e ni jomage modak e area wa. Winfred Onyango ben ruoth ma Kojolo ma location ma Suna North ne osingo mar kedo kod jonjore e gwengego. Ji to setong' mang'eny ndi to mosewito ngimagi kobedo tak to onge. En mana ji piny nyowuok nyo chaka machiegni kendo ne gipedho jogo ma giparo ni timo timbe manyoregi. Ma nyoge makariyo ma ja ariyo go ne ari bagoro lalgo. Mane gima wang'eyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Joneno ma nie bwo riwruok pinje kata AU kata European Union oyango ni ohinga maduong' mathiro yiero mag piny Kenya en omenda michwalo modeko ne duol matayo yiero pacho ka IEBC. Gima mono duol matayo yiero ma kamago tiyo kaka owinjore. E kinde mane gitwa gi jofwambo, jakom mar riwruogno Ivan Stefanik ne omedo ni onge mar jakom duol mar IEBC kod deko mar yiero commissioners mag duolno osechungo chenro mopogore opogore, kendo piny owacho nyaka koro keto kenge mag neno ni piny Kenya ochiwo puonj makare n'oganda motelo ne yiero mabiro. Bende nitie dwaro mar keto tim paro mochiw kod joneno kaka achiel kuom yore mag neno ni yiero ma 2027 obiro tim maonge pek moro amora. To appoint chairperson of IEBC and also to secure funding of these very important institutions. A major issue we recommend is properly functioning independent election and boundary commission. That's the key institution in this process, and currently we recognize that other processes depend on the appointment of people who should lead these institutions. We know that the courts have given the possibility now to the Independent Election Commission, when the Commission is elected, to regulate aspects of campaign finance. And there are also amendment bills before the National Assembly in relation to that. So that's something we're following closely, and it was a key recommendation. With the time here, how fast those recommendations will be implemented, because the next elections are just in 2.5 years, and recommendations that require a legal reform, they need more time, and recommendations that require administrative actions, they do not need much time, but they need the Election Commission in place. So there is a strong connection between time available and when the next elections are, which is... Jokanyo mawuok e duond bura mar Ford Kenya e kaunti ma Busia owuok oko mar ng'anyo e bomano ka giseyo moko kuom yod bura mantiere gi paro mar thicho oko spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e kom. Kotelnegi kod Pauline Nagila kaachiel kod Rispa Mora, giwacho ni dwaro mar thicho oko spika e komno ok bi nyalore kaluwore gi ting' mane Wetangula oting'o ne kweth mar Kenya Kwanza e yiero mag higa 2022. Bende gimedo ni dwaro ma kamano biro tok kaka ne spika opodho kweth mathoth gi manok e od bura maduong' ma mano ataro mar chik mane doho kalo. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo donjie wachno mondo res Wetangula. Lakini kumbuka kwamba alichukua Weta ndio kingpin wa hapa Western. Na sisi kama watoto wa Wetangula hatutakubali achezewe. Kura ni ya kila mtu, atatoka na tutapiga kura kama tumesemezana kama wana Western. Hizi njama ambazo zinapangwa dhidi yake ya kumtoa katika kiti chake cha uongozi, Rais Daktari William Samoei Ruto, tunakuomba tafadhali simama na spika wa National Assembly. Rais alikuwa hana mtu yoyote Busia ama Western, akachukua ndugu yetu mwenye tunaamini Wetangula spika, akamweka kama nguzo yake, na wakafanya agano ya kwamba yeye akipata atampea uspika. Lakini kwa saa hii anajaribu kusukumwa na rais wetu amenyamaza. Tunataka asimame na yeye jinsi vile Wetangula pia alisimama naye. Piny owacho ma kaunti ma Siaya oyango chenro mar bero somo ma nyithindo matindo ECDE e gwenge ma South Sakwa Ward e sub kaunti ma Bondo. Kane giloso e chiwo kombe ne jopuonjre e sikund primar ma Orengo, MCA ma South Sakwa Eunice Ndolo nowacho ni oketo maino mar neno ni nitiere alwora kata lwasi maber ma jiwo somo e alworano. Bende nolero ni piny owacho mar kaunti no
kokalo e log migao mar somo nigi chenro mar neno ni kuonde somo mag ECD 23 e wodno oyudo gigo mitiyo godo mowinjore. Jatend sikul ma Orengo Dominic Odongo kod japuonj Sara Akinyi onyiso erokamano margi ne sir makamano. Katin tabro gero ECD 10. Sani mawuoyo ni nitie contractors e site kuonde ECD 2 and 4 oseger tayari ma nyithindo somo. Feeding program bende wadhigo mbele ma skunde 23 gi. Nyithindo chiemo, jo ECD chiemo e skunde gi te. Kendo osemiyo population odhi malo. Nyo wan gi population maduong' ma nyithindo moko ne onge gi gima gibete. Koro san mwalose kodini wan gi mesni mano kelnwa moromo, wan gi kombe moromo, cupboards. Nyithindo bro benefit nikech koro nyithindo ok lagre buru, buge gi bende ni safe, koda buge mwamiyo gi mag textbooks bende koro safe. Season wachomo season mar koth, nyithindo bro bet kama gine comfortable, ma bende ok gibro yudo tuoche kaka pneumonia mabiro kuom ng'ich mang'eny. Mahayo jodak 300 e gweng' ma Mwangaza e kar chung' od bura ma Changamwe Mombasa sani koro dagi luoro bang' kambi mar Kenya Pipeline chiwo negi notice mondo mi gidar kapok ochopo tarik 26 mar dwe mar 2 ni. Kane giloso gi jofwambo, jodago koni en midhiero ni kambino miyogi notice ma juma achiel mondo mi gidar ka giwegi to gikia kuma gidwa chomo. Gilero ni gisedak e alworano e thuolo malach kendo pok giyango gimomiyo kambino koro dwani mondo dargi alworano. Kambi mar Kenya Pipeline okoni jodak makono oketo ngimagi kama rach wira ni gidak e bwo dundu mama utaringe. Ndolewa hapa wameingia kwa ploti ambayo sio, na sisi tunaomba tupate haki yetu. Rais, mahali ulipo uangalie wananchi hawa, ndio wale wananchi tumeingia door to door tukiwaregister SHA, tukiwaweka katika household. Hawa watu wakitoka wataenda wapi? Kama kuna watu ambao wana haki wanasema ni kwao, basi watu tupo atakachotupatia tujadiliane, kama kitakuwa kitatutosha ama hakitutoshi tuondoke, maana tumechoka na kusumbuliwa na hichi kitu. Sasa hakijulikani, chajulikana kila mahali, na wenye kujikijua wamekikanyagia, wanatudanganya sisi, lakini sisi Mungu yuko atatulipia. Nilizaliwa mwaka wa 50 hapa Mazunguka, mpaka dakika hii bado niko hapo, lakini ninashindwa kwa sasa. Naambiwa mimi niondoke, sina haki ya kuishi hapo. Je, miaka hiyo yote kutoka mwaka wa 50 mpaka dakika hii mlikuwa hamjui kwamba mimi niko hapo? Wameleta oda kwa eneo ambayo sio yao, na kama kuna mtu anataka ama bwenyenye iko ndani ya petroleum na anataka hii plot, ajitokeze aongee na sisi kiasi ya kwamba tujue tutaenda wapi. Hapa tuko more than 300. Hii kijiji inaitwa Mwangaza. Kule juu Lilongwe ni 500. The other side watu karibu 1400. Sasa ikiwa order imetoka, ingawa hao watu wamekuwa na cases nyingi na wali appeal, ikaja ikakuja vingine, uwezi tupa order kutoka kotini within 1 week or 2 weeks to hame. Riwruok machiwo arita ne joneno e pachoka kosiri lwedo kod duol ma jofwambo obago romo gi jofwambo mawuok e kaunti ma Garissa e twak ewi ratiro mag joneno e doho kod rito ratichgi giwegi. Kaluwore kod jatend tudruok e riwruogno Calvin Oredi, okang' ma kamare mar riwo lwedo kod jofwambo biro kelo puonj n'oganda e ber mar rito ratich oganda ma joneno. Riwruogno wacho ni joneno mang'eny moko kuom counties ma pachoka koso wuok oko mondo mi giler neno margi ka gin gi luoro ne ngimagi, wach mosemiyo ji mang'eny koso ratichgi. So our role is very key through the media to reach out to a wider segment of the people, not only Northeastern, but the whole country, to just get that awareness that there's witness protection. Na wakiwa na hofu yote ya kuogopa, tunawahakikishia kwamba tuko imara na tayari kuwapea ule ulinzi wanaohitaji. Kwanza sasa nilisikia kuhusu witness protection, mi nilidhani ni okay, wanasaidia tu mtu in terms of ikifika tu time ya case, as in solving the cases, but now that nimesoma, I can say that wanasaidia more, see involving only matters of the court, wanakusaidia even the outside. Today, as a media personnel, we have learned the rights of the witness person, and also we agreed
with the WPA and the media team to collaborate with these programs and also to continue to help the society. Apisa magarita e boma ma Madogo e kaunti ma Tana River omako kilo 5.6 mar mwandu moro ma kido marachal machal gi mogo miparo ni nyalo bedo yath mamero ji mar cocaine. Lipot mag obila mang'weyo maling'ling' lero ni apisago nomonjo ot moro achiel mar nindo e chuny bomano kama ne giyude yadhno kendo kawo nonro mochuno mag jal ma iparo ni ne ni kod yedhego. Jalup komishona ma alworano Joseph Kipkorir ogolo siem ne joma nigi ohala mar uso yedhe mamero ji konyisogi ni biro kawo negi okang' mager mar chik yadhno ibiro ter e laboratori ma piny owacho mondo timne nonro matut. Chenye ningependa kuelezea wananchi ni kwamba hii sehemu yetu ya Madogo kama itathibitishwa kwamba hiyo ni cocaine, then nahadharisha wananchi kwamba wakiwa waangalifu, kwa sababu kuna dawa aina mbalimbali yenye inaweza kuwa hapa, wapike ripoti kwa serikali ndio tuweze kushughulikia. Ile tunapasa kujua ni ya kwamba madawa za kulevya pia inahatarisha, kando na kuhatarisha maisha ya wale ambao wanazitumia, pia kuna mambo ya wizi, kwa sababu hazipatikani kwa bei ya chini, na wengi wa vijana ambao wanatumia mihadarati ama madawa za kulevya hawana kazi nzuri, pia ni wale watu ambao wana hustle. So once they are addicted, itabidi sasa waibe watu wengine ama waibie wengine ndio wajipatie pesa ama hela ya kununua mihadarati. Unajua addiction inabidi uwe ukizitumia kila siku, na kama hauna hela ama fedha kwa siku moja, itabidi sasa uchukue kwa nguvu kwa wale watu ambao hawana hatia. Mane mokelo e giko mar weche manyien makagi kacha nyakораmogi wasingo mar kelo ni mathoth weche manyien mag ang'ich welo saa 1 to gi weche manyien mag oimore saa 3. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, odhiambo mkwe. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Doke didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu setimo, di star 860 star 419 hash to Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV e kar jowere te. Alang'eyo ng'ama ne entie gi Kush Otieno no, tanyisi ni ng'ano en wuon Prince. Introducing the Smarter Bundle. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony.